Nyokoro mo jong machiegni mantiere kar kae gazet an kod gi ariyo ka adani mondo mi akaw thuolo mar neno gi kae ka wakadhe mapiyo ahinya nigi ka gazet mar Daily Nation asekoni kaka entiere gi weche mag somo bende omi pek kar kae wacho ni jopuonj koro dwaro mondo mi ochul gi omenda mathoth. Wacho ni teachers demand to be paid more for supervising exams. Mano ntiere kar kae. Penj bende iwacho ni penj mago mag KPSEA kod mano mar KCSE mondo mi gichakre nyakora mo gijwang gidhi bedo ka ing'eni onge penj no mano mar kirange penj mar KCPE onge kendo mano norumo kacha kendo koro KPSEA kod KCSE ema ntiere mbele ka skunde iloro chal nade omiya pek ite mar adek ma The Standard abedo kata ika nyaka giko nyinga Clever Salwach teki subo kanya kwar mokio nyaka sango jok bandiko na kar kaos jako ndiko wacho ni giloyo makare Janet Avita kachel koda Kamurina Loch wacho ni gin gise mondo kendo gine chenro girite tano gazet koro ne uru gazet ni ka ite mokwongo mano mara gazet mar Daily Nation emondike kar ka ondike ni end of the road fired mane ka mentie kanya achiel kachiel gimane mantiere kar ka mabende ne wadarango mano ntiere kacha omiya pek ite bura ite mar ariyo nyaka mar abiriyo mano kama gintie kanya achiel kachiel mano kotenore kod wechegi mago mag tich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ite maiye kae nitie sigana mabende ondiki ni to ne gin gik mage maponono notimore iye ka aya Senior Counsel mano Paul Mwite mabende ne oloso kod od bura odiochieng'no manyoro kae gintie kacha od bura mai gimoro mane owacho mabende kang'eny ayudo thuolo mar mondo minene achiel kachiel owacho kanyo ni pod girito mondo ginyane gima timore kod jalup jatend piny Kenya kendo nyaka sani gitemo mana rango ni gin gik mage kanye monyabedo ni entiere bang'e duogo yangore ni entiere od thieth mano ma Karen kano donjo kacha gi kor malit ema otere osuptal kanyo odiochieng'no ma nyoro mano bende nyakora moge jwang nitiere gik ma opogore matimore odiochieng' manyoro wada mondo warangane ite mar ariyo ka wacho ni ite mar ariyo kanya kama ntiere sigana moro mano man bathe kacha mano kotenore kod mano ite mar ariyo wacho ni gin gik mage mano timore odiochieng' manyoro wacho ni en odiochieng' mar drama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nokochopo e tielo mar ariyo ne ntie gokinyi to mar ariyo koro nochopo kacha noonge ne ntiere kanye wacho ni kae kama ne wach ni otere osuptal ineno picha no ntie kacha macha wuode mano ma ntie go kar kanyo achiel kachiel wacho ni no orem chopo kendo e tielo mar ariyo bang' kano osetere osuptal kata kamano iwacho ni mane e chal mar wach kane okil mare ne loso mano Senior Counsel Mwite gimoya ango kar ka ni adieri mantiere ni jalup jatend piny Kenya tuo kendo ne osuptal kata kamano ombulu ne ogo kendo giro thuolo mar dhi nyime kod chenro no mano mar thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua masani nyalo wach ni mago e gigo mantiere kar kacha mabende obed kanyo ka iluwo to bende gima nyaka wang'e kuro mo jwang' e bura ma kamae mabende noketo jalup jatend piny Kenya nyim Senate odiochieng' manyoro ntie jood bura mane ochopo ipenjo ni ne gichopo kata mar timang'o mano jood bura mano ting'o jood bura mar Arieda mabende nokil Kamaloka Otiende Amolo okil machielo George Murugara mabende jood bura ma Tharaka kod woman rep mano ma Mombasa Zamzam Mohamed mabende nochopo kar kanyo kane gimedo puoyo senators kuom miyo jalup jatend piny Kenya thuolo mano mar chiwo nende kendo gine gijiwo mana Senate mondo mi ochop kare wechego mago mag thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano kama entiere kar kanyo wacho ni mane mantiere piny kama wacho ni en at a glance mano kane jalup jatend piny oserem chopo e od bura no ite mar ang'wen kanye kama nitiere ipenji kanyo ni koro the rise wacho the rise and fall mano ite mar ang'wen mano kama nitiere kae ipime mana gi lwar mar sulwe manyabedo kacha meteoric fall rise and fall of DP Gachagua mano kama nitiere kar kanyo ipenjo ni koro sani obedo ka osudo e yo machal nade wacho ni kano bedo jaod bura mokwongo sani osecha kanyo kosebedo mana jaod bura kuom tama achiel mano ma ka chung od bura ma Mathira mabende nyaka sani nyakwara moge jwang' nigi jaod bura machielo to
ting' mare kata gima osebedo kacha ka otimo mathoth ahinya gin mage. Nyaka sani osebedo ka ipenjo ni to jalup jatend piny Kenya nodonjo nade mobedo jalup William Ruto yiero mokalo. Iwacho ni yiero sani notiyo gi tekre wuon mago mag mwandu kachiel koda gik moko mopogore opogore mano kama entiere. Iwacho ni sani en bende en nok en achiel kuom jogo mane jo Kenya Kwanza ne medo dhiro ahinya mondo mi obed ne jalup jatend piny Kenya. Kata kamano ne idwaro Kindiki mondo mi obedi kar kanyo mago mayangore gazet kar kato. Kata kamano noyudo thuolo mage, osebedo kacha koloso twak mare mokwongo kane ntiere e piny iwacho kane ntiere lap ma Kasarani kano twak kod jopiny joma noneno chia mare mar telo kon gik mamoko mantiere. Iwacho ni kotieko bedo jaod bura mano ma Mathira moyudo thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya, gik magi mosebedo kacha katimore. Rigathi Gachagua mano nyuol higa mar 1965 dwe mar ariyo tarik 28 iwacho ni alwora ma Mathira Nyeri County nobedo kacha ka en achiel kuom jogo ma bende anyuola magi ntiere jogo ma josiasa ma bende iwacho ni nyaka sani osebedo kacha ka nie telo kar thuolo mag telo ma opogore mago moko kuom tie kar ka gik mosebedo kedonjo negigo mopogore mano moting'o nyaka nyayo weche mag Gen Z ng'anyo mano bag pachoka ma bende ne onge gino mane donjo nego donjo ketho 11 mane wacho no ketho mago duto ne onge kar kacha. Mago bende kitemo rango gi Nyakura Mugejwang higa mar 2017 kano bedo jaod bura, higa mar 2022 kobedo jalup jatend piny Kenya. Ne geno ntiere odhi bedo jatend piny Kenya ponono ka William Ruto tieko tam mare mano wadhi ka chopo kare koso oyo. Mago duto ntiere ka dipono ter bura e doho wacho ni Senate otimo gima kare mano mar thiche oko mar apisi ok obedo thuolo mar mako lemo moro amora mar telo e pacho ka obed mar siasa manyadong' ponono gin moko makoro nyabedo mane kembe eno wegi kata mamoko mantiere kar kanyo. So mane ite mar ang'wen kanyo mondo mi yudane mathoth Nyakura Mugejwang mondo mi ang'wadane thuolo mar rango gik moko machielo mantiere kar kae. To warangane ite machielo kae mano ite mar abich. Ite mar abich ka ntiere fuok kata gaps ma bende wacho ni inyalo tigodo mondo mi orangi ni gin to gin gik mage mago madhi bedo kapo nono ka irango ka otero wechegi e doho. Ka nitiere weche moko mathoth ahinya miwacho ni ka en gi thuolo mano mar rango no dhi e doho. Iwacho kar kanyo ka luwore kod jal ma bende jalonyo weche mag chike ma bende loso kar kae gazeti mano mar Daily Nation. Wacho ni sani wacho ni kata criminal case wacho ni ka ichano wechego mag teri e doho nyaka girang ni ng'ama ochopo ng'amo donjne adier ochopo mondo mi oduoka ni penjo moro amora ma debedi ka ntiere. Gin ketho 11 modonjne godo, to kata kamano nitie moko mane Senate noseyango kar kanyo ni oyo wanto kae ka ok wayie gi weche ma wuok e National Assembly kabiro kar kanyo. Nitiere okinde mago mag Rigathi Gachagua mane oloso kendo nochiwo neno kachiel koda ka gigo mademi res Rigathi Gachagua mano kotele kanyo kod Senior Counsel Paul Mwite okono od burano mano mar Senate ni ketho maduong' ahinya ma katiba to bende ne onge. Mana ng'eni ketho mokwongo ma bende ne yang kanyo ni en ketho maduong' ma bende ne otimo odiochieng'no manyoro kane ntiere kacha e nyim Senate. Kama chielo bende Nyakura Mugejwang ka ntiere okinde mamoko mano chung' ne od bura ma pacho kae ka otele kanyo kod Governor ma Siaya James Orengo kachiel koda ka Eric Gumbo kane gichopo kanyo e lo National Assembly giwacho kanyo ni paro mopogore opogore mago mag dwaro ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dong' apisi mago duto gin ataro mar chikni mar bura. Koro kosechopo en mana bura mirango ni mae to bedo kadhi e yo machal nade. Owacho ni ok en kata kumoro mane jalup jatend piny Kenya dhi bedo ka entiere kuom thuolo moro malach ahinya mano ka ntiere kar kanyo ka wamedo mana range achiel kachiel. Ka bende wacho ni kaluwore kod pen chike ma pacho kae wacho ni nitie ng'ama onego bed ni rango kata imiyi thuolo mondo mi iduok penjo moro amora mantiere mawacho ni en the right to a fair trial mano kama gintiere e wechegi mag impeachment. Dibed ni kanyo manyalo bedo kata ne gidhi range mokwongo ka Rigathi Gachagua ne tuo en e osuptal to buche ong'adi en oonge okindege
bende kane rango kanyo kane gintie kata ka gionge gine gisewuok oko kendo giwacho ni oyo gino gidhi bedo kar kacha. Kamachielo jogo modong' ei twak kacha gin senators ma bende ne siro no kano ombulu igoyo e kidienje mopogore opogore Nyakwar Mogejwang', to mago duto ne gin mag neno ni ores jalup jatend piny Kenya koso dong' mana kama entiere. Ng'ama dhi bedo jalup jatend piny Kenya poni Rigathi Gachagua odhi choko warang'ane ite mar auchiel. Ite mar auchiel kae owach ni koro sani battle odong' ne ji adi? Ji adek. Jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, jatend migawo mochung' ne weche mag arita mano Kithure Kindiki. Ma iwacho ni koro en 3 horse race. Jomage madhi bedo kar ka. Warito neno ne adieri kawuono gini dhi bedo ka dhi nyime, wadhi bedo gi thuolo mar neno jalup jatend piny Kenya manyien, to dhi bedo ng'ageni. Kuom tipo mineno mbele ni kanyo Nyakwar Mogejwang', yangore ni gin ji adek go. Kirango gi achiel kachiel ni mage madibed ni nie thuolo manyime ahinya, mano mar bedo e lemono, mano mar jalup jatend piny Kenya. To wadhi neno gi kawuono, koso dhi bedo karang'o, koso achiel kuom gi dhi loso kaka jalup jatend piny Kenya chieng' Jumapil. Wachane gik ma wachane warit kendo wane. Mathoth wadhi bedo kae ka wakolo Nyakwar Mogejwang' e chenro mabiro ka wantiere mana kodi kar kae. Achiel kachiel weche mamoko mag Mwenge Mutuse, gik mathoth mapod ntiere kar ka ni gin gin mage. Iwacho ni koro sani nochal nade bedo prosecution witnesses mane ntiere kar kae, kaachiel koda ka jogo ma bende koro ne donjo. Achiel kachiel nitie jogo mane ochopo, ntiere jatend Kemsa machon mano Andrew Mulwa ma bende ochopo kar kanyo, kaachiel koda ka nyama machielo mochopo mar chiwo neno mare elo EACC bende ne ntiere kar kacha achiel kachiel Nyakwar Mogejwang'. Mano kama wantiere kodi mondo mi warangi Nyakwar Mogejwang'. Kasani mago wach mantiere kar kae. Nitie machielo kapo ni seneno memes mopogore opogore. Daniel Ogeto ndiko gimoro tung' ka, ang'ir thuolo mar some. Wacho ni how Mwenge Mutuse landed in the meme lords bucket. Ndi gik mathoth ahinya kae mano bedo kae ka orango ka otenore kod tich mare mosebedo kotimo e doho, kata kapo ni osebedo kotimo tich moro amora e doho. Gin penjo mano ipenje kar kacha, to iwacho ni ero nonro mare yango nade. Iwacho ni ok en ng'ama wendo ahinya e sirkal, en ng'ama osebedo kata apise mag sirkal are higa mar 2004 nyaka 2007. Mano kama wantiere kar ka. Mano ka wamedo mana range kendo none mana achiel kachiel kama entiere. Mano kama en sigana man malo ka. Mana man malo ni man ma Daniel Ogeto ni mang'war kang' yudo thuolo mar range mane ma entiere kar kanyo. Wacho ni thuolo mano yudo mar duoko penjo mano kete kanyo kod okil Elisha Ongoya. Wacho ni achiel kuom okinde mag Rigathi Gachagua nokete kama chal nade. Iwacho ni ero nitie thuolo mopogore opogore ma Mutuse bende osebede e sirkal ma county kod mago bende sirkal ma malo. Kipenje kanyo gimoro mosemako maduong' ahinya monya wacho ni kato e bura moro masemulo maduong', wacho ni kanyo to kopar ahinya gik moko mosebedo kanyo ka timore. Ang' abed go kinde kar ka angikonwa weche mag cross examination kod gik machalo kamagi. Odiochieng' manyoro do chalo nade kare jalup jatend piny Kenya ochopo, to gik magi bano timore ahinya bende odiochieng' no mano manyoro Nyakwar Mogejwang'. Mano mantiere kar kanyo gi thuolo mar some. Sa achiel oseromo, ada tieko gi kae mondo mi aranga ne chenro mamoko mantiere kar kae. Ite mar 8 kanyo ntiere sigana mar Adani. Aya, jatend migawo ma ochung' ne weche mag teko pachoka mano Opiyo Wandayi. James Opiyo Wandayi wacho kama ni deal kata winjruok mago mag kambi mar Adani kod kambi ma bende osebedo kae ka chune keo teko ma pacho kae dhi neno ni oduoko piny nengo mago mag teko sitima kata power bills ma bende ntiere kar kae. Iwacho ni ntiere moko ma bende bedo kata ka iloso e thuolo mar higni 30 gi gidhi bedo ka gi ntiere ka gi konyo chenro gi mago mag gero
kata bero chenro go mago mag transmission lines kaachiel koda ka gedo mago mag 2 substations mago madhi bedo kar kacha kapok gichiwo gine sirkal mano mar piny Kenya. To kindego pono wadhi neno ka nengo dok piny kendo wadhi bedo ka warangogi e kinde makare. Mano bende wacho ni dhi duoko piny lal mar sitima mabedo osebedo ka timore kinde ka kinde miwacho ni osebedo kae ka okwako konde maga piny Kenya mano ka gintiere kar kanyo. Ang'e ni wenda bende dhi bedo gi paro ma opogore opogore. Nyakora moge jwang' nyoro gik mathoth atimore. Ji antiere doho, ji antiere kanye. Adani mar adani no ang'e range ne ite mar 8 mano ang'e thuolo mar range achiel kachiel. E ite mar 10 ite mar 10 kae mantiere sigana machielo. Inya bedo ni sani donjo e mbui okinde madonjo e mbui mondo mi orangane penjo mopogore opogore ma ipenjo e mbui kata ka gin buche mopogore. Antie bura mano mar adani kaachiel koda ka jogo ma chano kata chane kao mana lap ndege ma JKIA. Nitie jok modonjo link mar Zoom kata obede Teams magitiyo godo e donjo e romo makamago e buche go to gine mane gichaka go koko. Gin jok mane ji kia e iye kanyo mochaka kanyo ni Adani must go, JKIA is not for sale. Ochuno jayal bura mondo mi ochore nyaka tich ariyo manyien mar mondo mi gichop kacha e open court mondo mi girange ni kacha tedhi time e yo machal nade. Koro moge jwang'e wacho ni ka giwuok kama chal kanyo to gibedo kanyo mondo mi girange ni nonro kata kitimo kata ka ibago romo makamagi bende gidhi bedo acha maga chiedh nade mabiro gitiyo gi mbui e weche makamago. Machielo bende nitiere sigana mar nyathi miluongo ni Ariana Wairimu mantiere piny India to kala chiedh nade mag thieth ni mar thieth monego bed ni reso ngimane dhi bedo ni ok onyal yude kaluwore kod daro okumba mar NHIF mondo ji odonje SHA. Oganda mathoth yango ni SHA ni ok tinegi mane chiedh nade makoro kale sani makoro wacho ni daktari makanyo osebedo kanyo karange kendo osebedo gi thuolo manyime ahinya mano mar neno adier gigi ochopo makare. Mae sigana malose sigana mantiere bathe kama ondik kanyo kod Leon Lidigu mabende ondiko kanyo ne gazet mar Daily Nation mano kama entiere kar kanyo. Mano nyathino mabende nitiere osiptal mano mantiere pinyno mano mar India mano Ariana Wairimu mabende nitiere kar kanyo. Ka nitie gik mathoth nyama pod idwaro mondo mi okonye mano mag neno ni adier oyudo thieth ma dwarore. Laktar mare nochopo kendo kane nene wacho kanyo ni gik mathoth onego bed ni irango kendo wacho ni itimo mana weche mag consultation mondo mi onene adieri ochopo makare. Bende omenda ne dhi chule koso oyo iwacho ni nitiere prompt moko ma ioro kawuok kata ka NHIF kata SHA to ok chopi e yo makare mag transition ma bende wacho ni adieri pok odhi kaka dwaro ne jopiny mang'eny. Biro mar nyasi mano mar Mashujaa okelo ga ngima e bombe kod counties mopogore opogore. Are chenro mag darogi ka giwuok e counties boma ma Nairobi kende to gidhi e bombe mamoko mano kama bende gintiere mondo mi wayude kanyo achiel kachiel. Ma en sigana ma bende chal gi mantiere county ma Kwale kama bende obiro kar kae mano kama odhi bedo kae ka wayudogi achiel kachiel. Sa osekalo dakika 6 tok sa achiel iwacho ni nyasi ma kamae madhi timore chieng' Jumapil iwacho ni tarik 20 en nyasi ma bende dhi bedo kar kacha ka osekelo mor ahinya ne jodak ma Kwale. Iwacho ni kochopo ka sa 11 odhiambo alwora ma Kwale gik moko oselor sani gik moko timore igero ndeche igero gik moko mopogore opogore welo biro mano ka gintiere county ma Kwale nyasi mar Mashujaa ma higani mano ka gintiere kar kae. Nyakora mogi jwang' sigana gi thoth ahinya ng'id thuolo mar somo ne gazet mar Daily Nation kaachiel koda ka gazet mano mar The Standard. Nitiere machinglo achiel kende ka wachiek mondo adonj ka koda wakili Charles Midenga ka wachako twak mar chal mar piny Kenya odiochieng'ni ma kawuono mano ka wantiere kar kanyo. Nitie machinglo mabende no kar kanyo nitiere otego moro moting' to so e gari matres oting' gik mopogore opogore wacho ni now vacant impeached apis owuok gik mathoth mar kanyo bende owuok kar kacha achiel kachiel. Some ane inene ane
konwa ni tinene yo machal nade mano ite mar 16 mano page 16 kanyo de yode mondo ne machinglo mantiere kar kanyo adani mondo mi auket nage yamo kende kanyo kwa tieko to koro ang'atika chaka gi kanyo mondo ami thuolo mar neno ni kanyo to idhi yo machal nade mae machinglo mantiere gazet mar Daily Nation kawuono. Kata kamano wayudo thuolo mar sudo oting'o kanyo gimoro amora maneno godo kombe otego duto man lieko ni oket kuonde moko nitiere kar kanyo kendo kanyo kamo ochope bang' bedo e apisi kuom ndalo 766 nyakora moge jwang' mathoth pod nitiere kar kae mano ka irango ni weche mag penj dhi nyime kaka ochan mano nek owacho kar kanyo ka nyaka sani migawo mar somo kod mano mar arita bende oseketo gigi duto mondo ochopi e yo makare. Gazet momori ka nyakora moge jwang' yud thuolo som irange ne odhi e yo machal nade kuom buche duto 11 mano nagoro Rigathi Gachagua 5 nowacho ne diere ne en gi ketho 6 nowacho ni kae to kwaneno gimoro amora moketho mar mondo mi owuog oko mar apis mare. Aduoka kod twak chenro mar piny twak mar chal mar piny Kenya nyaka warango thichoko mar Rigathi Gachagua ata i chenro gi duto nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukio nyaka sangwa ntiere kae kod wakili Charles Midenga kaachiel koda ka Joshua Nyamori.